Wang koro chomo do odiochieng' makiny mondo mi ogol ng'eto e wi ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany mosebedo ka dhi nyime pacho ka kuom maloyo dwe achiel koro. Maendi biro bang' winjruok osebedo e romo manokelo kweth mar riwruogego kod migao mar somo manobagi e boma ma Machakos. Riwruoge mbalariany ochung' ne gin gi bandho bilion 7.9 ma migao mar somo to pod kwedo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Figure, according to the unions, I emphasize, has now moved from 7.9 billion to 7.7. So already that shows that it is not clear what we owe. Mae kaka jagoro maongirore e migao mar somo mag kuonde tiegruok mamalo Beatrice Nyang'ala oseyo jopuonj mag mbalariany makoro ng'anyo margi how dwe ka okoni gionge kod chung' ma otegno e wi gope mag bandho piny owacho. Nyang'ala elose log tich mar University Fund mana ondamo matin kowuok e apise mag riwruok mag wasu ma ikore kod pilu mager mar keyo ne jagorono. Jagoro maduong' mar riwruok mar wasu Dr. Constantine Wasonga oseyo Nyang'ala kuom kone riwruoge gi onge adieri e gope mag bandho. Wasu can never be confused. Wasu knows the figure. They release the money to universities without informing us. And the money that was released in form of capitation never reached our members. Very confused. They are now confirming to the public that they were giving the government inaccurate data. Motelo ne lweny makawuono ni chakre tich ang'wen juma ma okalo nyaka wuok tich manyoro riwruoge gi kaachiel kod migao mar somo obedo kod romo e mbalariany ma Machakos kod geno mar yudo winjruok matieko ng'anyo gino ma oko timore. Riwruoge gi koni pod ne giyudo ni gope gi romo bilion 7.9. Paro ma migao mar somo ne oko kawo gi muolo ka koro ginyono piny ni bilion 7.9 e ofuko kata ng'anyo. Whether we meet, whether we do audit, whether we call for these reviews and so on and so forth, figures never lie. You will still come back to the 7.9. River Nile must reach Mediterranean Sea. And it will reach. We are on strike, and the strike will continue until we get 7.9 billion. Nyang'ala ogo bade piny ni doho ema biro thegogi kendo tich adek makiny giromo e doho mar winjo ng'eto e wi ng'anyo no. Tomorrow we shall report back to the court and seek further guidance. By the time we get back to court tomorrow, we should have a figure that has been confirmed by the universities that has already been paid out of the alleged 7.9 or is it now 7.7 billion. Ma biro e kinde makoro bende jopuonje madongo mag mbalariany osingo chiwo kuma oriwo riembo e tich jopuonje ma pod ng'anyo. They need to know that that strike is illegal and the lecturers should be in class teaching. And so lecturers know that this strike has been indicted. They should be in class teaching. And those who have not gone back to class need to go back. There are so many ways of disciplinary as per the Human Resource Procedures Manual for universities and policies. There are some can be suspended, interdicted. And if they continue, can also be sacked. Ng'anyo ni ne ochakore tarik 17 dwe mar 9 kendo nyalo dhi nyime kuom ndalo ma odhuro poni doho okogolo ng'eto mar winjruok e odiochieng' makiny. Judith Omondi, Ramogi TV.